otelo. Maromo jotije 250 mag kambi rego niang' ma Sony owito tijegi e kinde lokruok ma oketi kod telo manyien mar kambino. Jotije ma dhi nyime kod tich bende osach gi ondose kaluwore kod report ma ogol kod tend kambino. Jojuma negiler kwe kaunti ma Migori. Kambi rego sukari ma Sony ne oketi e lwet ji giwegi e yor kodesa dwe mar 5 mar higani. En chenro ma bende ne okelo paro mopogore opogore kaachiel kod sigo mopogore opogore. Moko kuom gigo ma ne okelo piny mathoth ma duoko mare osechako yudore en jotijego ma ne ondiki kambi ma Sony kod piny owacho bende dhi yudo thuolo mar dhi nyime kod tijegi koso oyo e bwo telo manyien mar kambini ma Sony ma bende ong'ere kaka Sony Sugar 2025. Government is here to make sure that whatever program we undertake is for the benefit of all of us in the sugar industry. What do I need Sony Sugar to go back to where it was in the 70s and the 80s? This was a major stimulus for the economy of this area. That is what we anticipate. That is what we want to see. E kinde makoro jata kambini ma Sony manyien koro chako chulo jotich ayanga dweni ka owuok kuom piny owacho mayande koro pod dhi nyime kod chudo kaluwore kod winjruok mane oketi e kinde mane deso kambini. Tend kambini manyien odwoko piny kwan jotich ma kodhi tie kambini. E lipot mogol kod jata tije mar kambini ma Sony Jen Pamela kuom jotije mag kambi ma Sony mayande ondiki kod piny owacho maromo 1,489 mayande oro kwayo margi mondo dhi nyime kod tich gichiwo thuolo ne mana jotich maromo 1,239. Mae nyiso ni jotije maromo 250 nyaka sani kod chunge tich. Company ni ne nigi jotich 1,534 to 1,489 nyocho o apply tijegi. Koro wakao jotich 1,239. Koro ng'eny jotich gi gin jo agriculture gi jo factory nikech mano e center mar tich makae. Masani koro wasekao jotich company manyien miluongo ni South Nyanza Sugar Company 2025 Limited. Wasemiyo jotich offer letters, barupe mag offer. Wadonje face makoro waloso negi contracts mondo waendelea gi tich. Pamela wacho ni kwan mag jotich mag ikawo loyo 80% kaka ne winjruok ne obede kind piny owacho kodgi e kinde mane deso kambini. Kaluwore gi promise mane wamiyo government through committee mar transition, kane wamiyo gi promise ni wabiro absorb at least 80% mar jotich. Tend kambini ma Sony 2025 manyien bende koro duoko piny osach jotich madhi nyime kod tich e kambini. Tend kambini wacho ni osara mayande piny owacho chulo jotich e kambini yande nitiere malo, gino momiyo kata kambi yande nitie kod pek e chulo sara mag jotich. Wages manyocha serikal chulo gi ni malo, to mae momiyo kata nitie areas mang'eny mag jotich ni jotich nyocha ok chul nikech jotich nokaw mang'eny kore ka ni chulo gi pesa mamalo ma the lizi ne ok nyal chulo that level, but lizi ong'iyo basic pay magiyudo koriwore gi joma ne timo acting o med mano e basic pay kayo migi 90% mar mano. George Juma, Ramogi TV, Migori. Don bura mar ODM otieko